Wani nyakwa Ramogi ajwang chenro ni okela e county mar Homa Bay. Kamoro ni game rango. Dichieng' ma kawuono antie village miluongo ni Kandira village. Kabede kawuono adwa na nyisi ni wadwa wuoye kit pith mar olemo mar rabolo. Ginang'o ma ini wuon kaka janeno kata jalno mabendo osebedo kaneno chenro wani nyalo nyisowa e kit pith mar olemo ni. Omiyo dichieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Kenan Ngere. Odhi nyisowa kata odhi medo puonjowa kaka ta ini wuon ageno ni dhi yudo 2 3 mabende nyalo konyi ndalo mabiro. Gina monda ka thuolo mar wakie chenro mar juma ni kaka pile dendani alori nyaka black machiegni. Adich ka machiegni adhi maber, angima maber, erokamano. Yes, Aneno kidich e puothi kae. adich ka malich, adich nyowuoyo kamano. Wacho ni kich modich ema loso mo Mano be mobe wacho ni ng'ama ok otiyo koni kich. kamano. Daher ni fulri na jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima ini wuon itimo dichieng' ma kawuono. Erokamano, machiegni uru Ramogi. Ne joneno nyinga an Kenan Ngere ma game rangwe, kamoro ni Kandira village, kamoro ni Kakimita. Erokamano ahinya. En ang'o mano mi mijing'o kata no mi moral kata motivation mineno ni ber mondo idonje pith mar olemo mar rabolo ni? Gima nomiya mijing'o mar pidho rabolo mokwongo en bedone ni en all time fruit. En ochiek sate, onge ni seche moko onge, kata ka nisepidhe to osechako chiek, en ochiek sate. Mar ariyo, ajal mohero rabolo. To naneno ni kadwa chamo rabolo, nyaka dhi rodi. Ang'iewo rabolo siling 40, 60, ni mano koka chamo rabolo. To an gi tek rata wuoyi matin. Nawacho ni ma nyaka pidh meka mondo koro ambe ma chamo meke jika jibo chame meka ka seyieng'. Kodhi mana wuon nachako pidho mokwongo na ago Jomo Kenyatta University JKUAT. Kanyo emane osiepna moro tera chieng' moro to agolo rabolo. Mago emane ango pidho to duga fwenyo ni nitie jopur moko bende ma osepidho rabolo mana dwarogo, koro nadhi irgi tang'iewo takelo tapidho. Kit pith mar olemo ni nachake higa 2021. 2021 koka achako pure. Modong' chien kacha to naketo mana matin mana mar kibedgo, but koro mabedo serious nachako pidhe mamanyo tielo madwaro to achako 2021. Kaka naiko lo akwonga puro lopani gi dhok, kasepuro lopani gi dhok to akwonga pidho bando goganda mondo anego ane ni be muya kale be en aeration mare chalo nade. Koro bang' mano kasiloso bedo mayom masedoyo mokwongo magolo chamgo ka puodho pod ler, tachako kunyo bugni. Akunyo bugni, akunyo kenda wuon, seche moko be ayudo ojende moko machulo gimoro matin to konya kunyo bugni. Ma kunyo bugni kadha kabisa, bugni 300 gi wiye, koka chako keto rabolo. Kodhi ne yudo tek to aketo kodhi kama chope no, achaka meda dhi amanyo kuom afama, tachulo ta ikelona. Kamano. Ginang'o ma ng'ato nyaka bed godo kata nyaka ng'i kapok obedo kata gi paro mar pidho olemo mar rabolo? Mokwongo nyaka ing'i chal mar kor lwasi. Rabolo en olemo mohero pi. Pi ok onego budhne. Koro sama obudho ne pi to obiro bedo ni ogolo matindo kata obiro bedo ni ok onyagni maber. Koro ng'iane chal mar kor lwasi mari. Be iyudo pi kata yudo koth ma kinde ka kinde momiyo olemo ni nyalo bedo. Mar ariyo, en kit lo midwa pidhe. Rabolo okwero lo madinore. Nikech tiende, kwang'iyo rabolo nigi tielo tiegni diriyo. Nitiere tielo miluongo ni anchorage roots. Mana tielo madhi dip, en ma ipidhe e bugo kucho, en momako rabolo mondo ochung'. To nitie tiende mochiemogo. Tielo mochiemogo ok dhi piny. Tielo mochiemogo duogo malo maduogo mawuothie i puodho koni gi koni. Koro ka lo dinore to tielo machiemogi ok kadhi. Koro rabolo bisiko jika to micha. Koro lo nyaka obed lo mafuoko. Lo mayom, ok mayom ni machalo mar clay,
black cotton soil ok ober ga ahinya, biro chuni ni timo doyo mang'eny mondo itim soil aeration, to dwaro low mais aired. Kamano. Erokamano ahinya. To nikech iwuoye pith, awach ni kinde ma bende koth onge to une oro, in iwuon igolo pi kae? Ne karwa ka to chal mar kor lwasi koth ok wabudh nikech wachiegni gi Kisii. Wambe wapidho yiende moko ma ywayonwa koth kinde ka kinde, koro ok budhi. To chenrona en ni an gi tangi maseyudo, maseng'iewo, adwa nakete puodho ka mandalo chieng' to koro an ayuda pi, kisima tasekunyo biro go pi. Kamano. Erokamano ahinya. Inyalo terowa okenge kata processes ma bende ng'ato nyaka kaw kachako pidho olemoni? Erokamano. Olemoni gin kaachiel gi popo, gin gi tabia moro ni ka ochung' maber, kowinjo kochung' motegno, to onyuolo nyithindo madongo kendo mabeyo. Omiyo an puonjruok maseyudo, bugo kikunyo tikunyo fut 3 kadhi piny, tutne bedo fut 3, aso lachne diameter be bedo fut 3. Koro ka en fut 3, mano biro miyi kinde makata sama iolo manyiwa ne rabolo to yudo thuolo mar olo ne rabolo. Ma rabolo mok ti piyo, en rabolo mabudho mok bi chandi gi teno sa te gi ludhe nikech ochung' motegno nikech bugo ne piny. En adieri ni rabolo inyalo pidh gik moko kaluwore gi kaka ipidhe. An nikech nok mar puodho iyudo ka apidhe, ok apidho rabolo kende, tapidho rabolo gi gik moko e iye kaka inyalo neno. Nitie olembe moko maketo, njugu apidho e iye ka oganda, kaachiel goduma gi mariewa kaka wadhi neno. To mano mana kipidhe kiwene kinde. Cham ka cham, joluo nowacho ni koth e wuon chiemo, to an anyalo loke ni chieng' e wuon chiemo. Nikech ka koth chwe to gigi ok yud chieng' maber, to kendo nyak gi onge. Koro gino miyo nafas dwarore ma chieng' kale e puodho. Ka puodho chieng' kale iye, to ibiro yudo ka cham kata miketo piny go, kata rabolo wegi go, to nyak maber. To en adier ni kipure kaka keteni, to ok obi mayi puodho. Ibiro pidho njugu, oganda, gimoro amora midwaro pidho e iye. Kipidhe kaka pidhe, to ibiro keto fut 6 spacing, chakre fut 4 to fut 6. Neno, mita 4 to mita 6. Nikech adwaro nafas mar chieng' kalo kendo nikech apidho gik moko e iye. To kipidhe kaka rabolo, ni en puoth rabolo mi kende, to inyalo keto mita 3. Mita 3 ber kode mondo kata konyuol to oyudo nafas monyuolgo. Erokamano ahinya. In iwuon e puothi kae ipidho kidienje adi? Tang'o miyo nineno ni ber mondo ipidh kidienje miketo? E puotha ka apidho kidienje madhi 4-5 to be precise. Mokwongo an gi Fia 17. Fia 17 nawinjo ber, nawinjo humbe gi kit nyak gi size mar oleme. Wabro nene ni chien ng'eya ka, ibro neno kako keto olemo mabeyo kendo madongo kendo mamit. Mana pidho. Adhi ayudo Chinese Cavendish, man ayudo Jaikwat. Chinese Cavendish en onyadundo to omit kabisa. Embe wabro nene, embe ni puodho ka. Achaka adhi ayudo Dwarf Giant. Dwarf Giant adhi ayudo kuom fama machielo. Dwarf Giant ni okodongo mabor, odongo machiek maber to kendo ting'ore mapek. Asto Grand 9 ma be kodhi achiel kuom manago Jaikwat. Grand 9 be nyadundo to okodong mabor ahinya to kore lach to kendo ting'o olemo mapek. Kaachiel gi kodhi moko machalo dhigo, achiel rabondo sit machon, sweet but gidhuluo wakete ni sit machon. Kamano. An go tielo manok mana mar chamo e dala. Kamano. Kitigni ma bende isebedo kipidho olemoni, inyalo wacho ni mae ohala man gi yuto? Nyikwa Ramogi ajwa, pur mar rabolo nigi yuto. Onge gweng' ma kata chiro minyalo dhi yude ka rabolo onge. Kech ma olemo ma migosi nyawuoyo. Olemo ma migosi ma kata kia puodho kaka wan jopur madala, kiyude gi nyuka agwata tiyudo ka in maber kabisa. En gi yuto nikech onge sami kose pesa. Onge sami kose pesa Nyakwa Ramogi ajwang'. Nikech rabolo kinyalo wach ni olo kindeni to kindeni ok ool.
gin kaka gimedo bedo to siko olo sate. To kendo chiche nitiere kamoro amora. En to koro imanyi nyaka dala. Kamano. Puothi neno ka ler kabisa, aneno kitemo rite maber. Gin ang'o ma in iwuon kaka japur itemo timo kama ka iyud yuto makare ma kata in iwuon sama jang'iepo biro iri kata kitere chiro tin gadiera ni dhi yudo pesa ni maber. Erokamano. Alori yiena wach moro gi Kiswahili, methali moro Kiswahili nowacho ni mwanamke ni nguo, mgomba hupalelewa. Akao kar mgomba hupalelewa. Nia rabolo ka okidoyo nyakwa Ramogi ajwang' iwe buya to wiyi owil gi yuto mibiro yutogo. E gino miyo rabolo nyaka iye bed maler sate. Isiki loko ya nikech tiende ne ka ma wacho ni idho malo ka ma manyo chiemo nyaka yud kaka manyo chiemo e yo mayot. Ko buya ka piem kodgi manyo chiemo to dhi chamo ang'o? Idhi lamb rabolo. Koro emomiyo rabolo en kit olemo ma kipure to iye nyaka bed maler nikech tiende ok dhi piny, tiende nie wilo gi malo ku. Doyo to koro luore, awacho ni korwa koni kor lwasi mare koth ng'enye mangiso ni buya dongo mapiyo. Koro anyalo siko loke, wach ni kata mane season kaka chere anyalo doye dichiel nikech bok adwa na chapo tiendgi ahinya nikech kisiki doye to be inyalo ng'ado tiende. Ka doyo popon dichiel, chere dichiel. Kamano. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo. Wadwa na kaw daka moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Param koro wachna. Bende ini mor gi okang' ma ini kaoni? Oe mar, iwacho ni okang' ni en okang' marach, nikech ok owacho gima ini dwaro. Nikech ok watimo gima idwaro, ineno no timni marach. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Red Fisher and feel the roar! Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama lichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwa e kidieny mar ariyo ka bende adwa na parni ni antie kaunti mar Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono antie kamoro ni Game Rangwe, kamoro ni Kandira Village. Kuma bende kawuono wadwa ng'eyo kit olemo mar rabolo ni. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e kapok ochako pidhe. Gin kidienje adi ma bende rabolo nitiere go. To japur ma bende wan go odiochieng' ma kawuono en owuon noneno ni oyiero kit kidieny mane ma dhi kode maber e puothe kae. Daher ng'eyo niya, kia kaka chiro mar rabolo chalo kuma wantie. Chiro mar rabolo duong'. An gadiere kata jowinjo kata gi joneno nyalo yie koda ni onge chiro minyalo dhi mok yudo rabolo. Kata obed piny motwo manade rabolo chope. To rabolo gima wanyalo wacho, rabolo be nigi bere gino miyo ochopo kuondego sate ka sate. Chiro mare nitie kaka an rabolo an ok ater chiro. Jo chiro ema biro manyo rabolo ira. Yes, kech be kaluwore en olemo mapek. Nyaka ibed gi matoka kata yo moro minyalo thewi moro kata mana tuk minyalo tero gi e chiro. To thoth jo wero ema biro. Ka ng'ato biro gi tuge to okawo rabolo odhigo. Ka ng'ato biro gi ndiga piko okawo rabolo to odhigo. So far aneno ka chiche ber, chiche manya kamano. Daher ni nyis jopiny ber magi ma iniwuon kaka japur chakre chak pidho olemoni miseneno ma samoro bende nyalo miyo ng'ato mijing'o kata motivation mondo en bende odonje kit pith ainano. Erokamano Alori kaachiel gi janeno. Wanyalo wacho ni nyaka chak pidho rabolo aseneno berne mathoth. Mokwongo ogolo hor, dholuo luonge ni hor.
en kech moro matin ma seche moko nyalo chando nyithindo kaachiel gi joma nie pacho. To ka rabolo nitie kamoro miliero negi, to nyithindo nyalo dhi ringo to jako to chamo, jako koro ga kech. Mar ariyo en pesa. Rabolo ni ema ayudo ni en kit olemo ma jo ohala manya manya. Koro jo ohala lima kinde ka kinde, lima juma ka juma, to ka in kodgi tielo mang'eny, to bed gadieri gi rabolo 50 minyalo chiwe juma ka juma. To rabolo 50 kichiwe juma ka juma, kata ng'ato mima siling 500 rabolo achiel, ijadier. Koro rabolo riembo kech kendo riembo dhier. Kamano, gin ang'o ma in iwuon kaka japur itemo timo kama ka puothini obed maler ma kata samoro kidhi gi olemo ni e chiro, tadiera iwacho ni tijni asebedo katime to kaya nono. Erokamano. Rabolo nigi kido mar lwaro ite kendo tuoyo ite. Ite no kosetuo to biro piny. Samo ite no biro piny, kute kaachiel gi tuoche nyalo luwe madhi mak rabolo malo kuchuchu. Koro gima timo mondo puodho bed maler, mokwongo en ng'ado itego. Itego kase ng'ado to yudo ka rabolo dong' kopuch kendo rabolo ber. Mar ariyo en ng'iyo bedo machiegni gi puodho sa te. Nyaka ng'i rabolo ka rabolo ma ng'i tielo manigi tuo. Manigi tuono kaka Uganda greens, tuo were kabisa nikech koni liet be. Koro Uganda greens kiyudo manigi tuo ipudho tidhi iwang'e nikech tuone no nyalo mako rabolo machielo. Kaachiel gi ng'iyo ni rabolo motegno igolo kinde mowinjore. Kamano. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni rabolo noseikore monego bed ni tong'e kata igole e puodho? King'iyo rabolo nigi kuonde ariyo, kama ochomorego gi kama ne flower orumogo. Nitiere gimoro mabith e iwe kanyo ma kineno ka oserumo, osebedo madik, to ng'iso ni rabolo otegno. Mar ariyo, rabolo motegno kaka wabiro neno e puodho ka, ibiro yudo ka obedo molworore, opong'o poteno kata pod otin, to yudo ka poteno opong'. Ok en rabolo moko mombadore kaka maseche moko aneno ka ji nige e chirni moko, wang'o e yande lakini onge gima datim. Iyudo ka en rabolo ma kata kochiek, kipoke to pote rep, pote ok thik, to moko ka yudo ka rabolo ochiek to pote thik, ma dir ni acham pote to awe iye, kech iye tin, to ma yudo ka iye opugno, pote no to rep. Mondo rabolo dong maber, ite ne ok dwa nodhungre ahinya. Koro kinde ka kinde awuotho i rabolo, kata king'iyogi iyudo ka magi chal ni nong'adgi chon. Koro ka aluoke kamano to rabolo medo dongo maber ma ka oyudo kaka ite yarorego. Koro ka ite oyarore to oyudo chieng' maber. To ka ite odhungore to biro ka ite moro bede wi wadgi, koro ok oyud chieng' maber, ok oyarre maber. Kamano. Koro an atiyo gi beti kata ofuacho moro mabor, tang'ado go itgi go mos maber mok ang'ad kor rabolo, nikech kimiye kidonda to chiemo ma dogolo go nyathi otiyogo kuom chango kidonda neno. Shelf span kata kosegole e puodho to nyalo bedo e kinde marom nade? Gole e puodho, tadhi akuoge, okawo ndalo 4 to juma achiel. Ahinya ka koro akuoge tatere chiro, takete ndalo 4, kasekete ndalo 4 tagole, tawe e muya kudhe. Koro anyalo use bit by bit nikech ok odhi chiek ahinya. To kadwa na us awach ni kata ng'ato nogolo order na kuogne rabolo maromo kama, to en akete otieko ndalo 6 to ndalo 7. Mano koro ka gole e dak to ochiek kabisa. En koro en owuok e dak tidhi chame. To maketo ndalo 4 ka, oseyudo liet mar ober, to koro agole to yamo kudhe, koro chiek mos. Koro kokasi gi uso kata ng'eny, koro nidwa use dichiel ma koke use to kethore. Kamano. Bende nitiere tuoche kata kudni ma bende samoro thago kaka in japur mar olemo mar rabolo? To ka dipo ni nitiere, igonegi yath, to kigoyo yath bang' kinde marom nade? Mokwongo tuoche nitie, gimoro amora moti nigi tuo. Leaf rust ndalo chieng' chandowa ahinya. Ndalo chieng' yudo ka leaf rust no miyo rabolo ok tim maber, kata onyalo lwaro ite te ma ite tuo ma koro dong' ni onge ite. Koro ka onge ite to kochiem. Mar ariyo nitie banana weevil. Banana weevil en gochalo thuth
to dhoge bor kama to gomo kama to duong', onyalo romo gi kulundeng' matin. To kodonjo e tie rabolo to ofuoko chuny rabolo cha. Koro ibiro yudo ka rabolo tuo gi e chunye, kama chunye moro magolo ite cha, ema yudo ka ite no osetuo. Nikech kudni cha banana weevil no osechamo nyaiye cha mo oketho. Koro ma seche moko nyalo ka in gi sirni mag rabolo, tiyudo ka chunygi otuo. Koro onge yuto miyudo. Koro yath nitie migoye, to yadhno kinde ka kinde, wawach ni kaka rabolo mosebedo gi kudni no, en ikunyo tiende, kisekunye tiolo yadhno e tiende kanyo to yadhno dhi e piny. Kata inyalo ng'ado achiel ma osebedo affected no, kiseng'ade to chuny rabolo no isoko gi kede kama, then iolo yadhno, ikuo yadhno kanyo. Erokamano ahinya. Gin midhiero mage kata pek mage ma in iwuon kaka japur inyalo wacho ni isekalo e kinde misebedo kipidho kit olemoni? Pek mar midhiero kata midhiero maseneno en kuo. Kuo ema seche moko isechano ni rabolo, aneno ko rabolo tegno 60, wadhi atong' gi kawuono nikech isechiko nyaka ja ohala mosebiro. Kokidonjo e puodho iyudo ka in gi rabolo 20, 40 moko ka nosedhi gotieno, kata 10 moko nosewuok. Koro mane midhiero maduong' maseyudo e pith mar rabolo ni. To kuo to kik monwa pur, jowadwa joneno, kuo mago joma jochieno donjo e igi, to kik monwa chopo lekwa. An mano pod atimo mana kinda nana kamano. Bende nitie kony moro amora ma iseyudo koa e county government kata sirkal? Ooyo, an gigi atimo ni mora. Atimo kenda, to kony moro amora pok wayudo. Though kanyalo bedi to wa welcome. Though koth rabolo wadwa dhi pidho. Koro sama ipudhe tiyare mondo kik iketh moko matindo. Kaka ma ineno ka yare ma chopo piny. Koro kaka ing'iyo iyudo ka oyom. Yes. Ma koro wapudhe. Baradhi omo machielo. Koro ma inyafwenyo kidieny? Ma fwenyo hata ng'eyo. Ma koro wapidho Grand 9. Koro ipudhe king'iyo tiende, ma ng'iso ka ma e tielo machiemo, gin giwuogi malo. To ma tielo mamako rabolo, gin gi piny. Koro ing'iyo ka nyithinde be ni ka. Koro kimi rabolo mbala gi mabor, temo manye gi piny. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Bugo wan go ka manaseiko. Thothne ajaiko bugo beda ka rabolo biro tapidho. King'iyo diameter mar ka nyaka ka en fut 3. Ma en kaka en. Depth mare be fut 3. To nikech koth koro osegoye matin, koro wabro yare. Koro kisemake to waolo ne lo. Oya koro.
Koro kosepidhe to kium bugo te nyaka dho lo kuma ne kunye. Iwene nafas ma ka pi obiro to kunore. Kamano. Ne janeno madigombo manya kinde moro amora manya gi simu. Thothne ahero tiyo gi simu. Namba na mar simu en 0723551 0723551. Nikech iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. Adwa nagoni erokamano in jalno mikawo thuolo ni mondo ine chenro ni chakre nwachak tae nyaka sani wachopo giko. Achiel kuom gigo bende madaher ni ng'e kuom rabolo kata olemo mar rabolo en niya, iwacho ni en a great source of vitamin C, to bende iwacho ni sami chamo rabolo onyalo miyi teko. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa men purgiohala@rollmedia.co.ke. Kati nyalo oronwa ote machuok kigini tiyo gi namba wa mar SMS maen 23600. To nikech sani piny odhi digital, inyalo yudowa e mbui mar Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, kamoro amora ma wantiere kitiyo gi nying mar page wa mar Purgiohala. Ana wuon inyalo yuda gi page na mar Facebook maen Lorino Mondi. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. To nikech kawuono japur mabende ne an godo nigi chuny maler. Owacho ni Alori ok dang' ibige midoga doga nono. Omiyo an bende adhi chamo raboloni. Koro iwacho na adhi gi mane ni? Ma idhi gi Fia 17. Kendo man sukari, maniga gi sukari kabisa. Sukari. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur gi Ohala, donji e viewsasa.com.